wangeni enango matimore keneno ranyisi mar Ebola midhusi mar Ebola nomuoch e pinya mano mar libamba ma Uganda nyaka sani midhiero makoni kod kocha mar Ebola pod mienjo ka bende piny Kenya bende Oganda osebedo motang kidhi kata mana e tong mar piny Kenya gi mano mar Uganda mayudore Malaba gi mano mabusia bende okenge oridi mano kaluwore gi yawa ma bende donjo e piny Kenya kata mana kawuok e piny Uganda bende parne midhusi mar Ebola komuoch e piny mar Uganda ma bende gisani osenego ji moheo piny Kenya bende nyaka babed akicha koro odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa migawo mochung' weche mag thieth e kaunti ma Mombasa chano twak e wi chenro mar geng'o tuo mar Ebola ma bende noseyangore ni nitiere e piny libamba mano mar Uganda to bende kata mana buore Nairobi ni e jumani bende dwa neno ka migawo mochung' weche mag thieth bende nanyiso kata mana stakeholders mago jokanyo mopogore opogore ikruok ma bende gintiere godo ponono ni midhusi mar Ebola biro donjo e pacho kainde koro mago mana ikruok makoni kod koche kaunti ma Mombasa wantiere gi jafwambo marwa George Aoko ma bende biro bedo kaluwonwa chala mar wach makamano kopogore gi mano adwaro